Onyulo. Maxi. Ang'o ywari ne gi dhoot? Tok jochiende. In gi jochiende. Awuondi. Lakini ang'isi adier. Maxi. Apenje gimoro. Ang'o momiyo? Ang'o momiyo gik moko mane indiko ka e rangeje ka wadhi sikul ka? Ang'o momiyo moko nindiko gi Kiswahili to moko indiko gi gi gine gi Kisungu? Kaka sikul moto. Moto cha en Kiswahili. Moto dong Kiswahili. Ni sikul moto kata iyudo kondik moro no gi Kisungu. Kamarwa ne jogo ndiko ni ande. Ni adwak pes. Dugi penjri ni ya kwani ne mano pesa adi mane adwak dwa chulo ma nyithi sikul ma jopuonj ne odhi opando siri no odhi odagi ndiko kata gi Kiswahili. To moto to dong Kiswahili. Moto to Kiswahili. Eh, ni adwak pes. Koso wan ema onego bed ni wapay attention maber. Koso mana atis. Macha to attention. Koso en attention koso atis? Atis. En atis do? Eh.